Disney godo. Tend counties koro golo ywak ewi onge mar omenda ne counties gino magikoni chunogi mondo gimany hola kowuok e bengi mamoko eka gichul jotich. Magi giyango e kinde romo mane onywando Gavanas kod piny owacho mamalo e kinde mabende oyangore ni gope turo sirkand counties kod sirkal mamalo. Walter Nyambagano luwo romoni kendo ma e sigana. Kaka yore yango chal mar midhiero mar pesa mokwako counties, Gavanas oyango ni chunogi mondo gimany hola kowuok e bengi mondo eka gichul godo jotije kod tayo chenro mamoko. Our situations in the counties is quite pathetic because most of the operations have really come to a halt. They've been affected, negatively because we are not able to pay our suppliers. Other counties, of course, like Kakamega, we've just borrowed money from banks for 2 months to pay salaries. So that cash crunch is a reality. Mageti mure kinde masere kalo leroni e komenda marilo fare proyo koda dekelo fare proyo koda ngwen. Migawo mar omenda ne ochwalo ne counties maromo shillings bilion 354.5 kuchopo tarik 30 dwe mar auchiel mar igane. Maenata malopo choko dariyo ma en omenda mowinjore chwal ne counties. Sirkal bende olero ni maromo shillings bilion 30.8 mane odong' kane ochopo dwe mar auchiel ne ochwal ne counties e dwe mar abiriyo kaluwore kod rem mar choko mar osuru. Duto yangore kinde romo mane onywando Gavanas kod sirkal mamalo. Romo mane ochwe kom kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua kama oyango ni pek mar gope bende osaso tend counties kod sirkal mamalo. Gachagua yango ni sirkal mamalo ni kod gope mipire kod jok mane ochwalo ne mwandu. Pesa maromo shillings bilion 516.2 mano kane ochopo dwe mar auchiel tarik 30 mar igane. Manyiso dok chien mar pesa maromo shillings bilion 622.8. Allow me to revisit the pending bills. The National Treasury indicates that as of June 30th, 2024, outstanding national government pending bills stands at 516.27 billion shillings, a decrease from 622.8 billion shillings as of June 30th, 2023. Jakom weche mag omenda riwruok mar Gavanas Fernandes Barasa okoni counties to ni kod kwan mag gope maromo shillings bilion 152 kendo ma chiwo wich bar matamre gi nono ne 10 counties. Some of the pending bills, they have really been affected, especially because of late disbursement. When there's a late disbursement, definitely we'll have pending bills. Romo no koro dwaro ni mondo senators obed kod romo mar bilo wach manyo winjruok mag pesa madhi ne counties tok winjruok rem betie. Ka Gavanas dwaro ni mondo chwal negi billions 450 to sirkal mamalo onyonore billion 380. Of course, most of the cross-cutting matters on the bills, the Senate and the National Assembly has actually promised to fast-track. Piny owacho mar counties koro sundo piny owacho mamalo mondo chwal ne omenda mane ni dongruok ma counties ok oninde buya kata matin. Magitimore kinde ma ywaruok mapek e yor chwalo omenda kowuok e agulu mar omenda pacho kendi osebedo gwonyo ka piny owacho mar counties ywak ni choko mar osuru kosechopo kare kaka ne ochan. Ma oweyo kata mana chudo mag jotije counties osebedo gwonyo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Karen, Nairobi.